Jodongo ma Kaluo ma osebedo ka yudo omenda kowuok e agulu mar Inua Jamii bende sani ywak ni chudo ma kamano ok chopnegi. Jodongo go koni sirikal ne dewo wang' gi maber, kata kamano rem chwalo omenda go keto ngimagi kama rach. Jodongo ma kwan gi ok tin ne 700,000 e piny Kenya gi sani oseywak ne piny owacho mondo mi ochwalnegi chudo ma kamano mosedeko kuom dweche mohingo 5. Walter Nyambaga nigi lipot. Mayo jodongo 7,000 kalo e ngima matek tweta kaluwore kod rem chopo mar omenda mar Inua Jamii, omenda ma ipilo ne jodongo mar resogi. Bang' Ramogi TV bilo wach kod jodongo mawuok Kaluo e chal mar rem mar chopo pesano ne jodongo miyo giywago reyo e wi ridruok mar ngima kod uchumi. Koro pesa ni olal, wadwaro ni oduoknwago mondo obi mondo okonywa. Wan mon moti waonge nyalo. Pesa no oyie wuo maber mondo obi. Ji ywak te, jodongo ywak te. E penjo maduong' mantiere e dhood chuny jodongogo ni to nyaka karang'o ma gibiro bedo ka girito godo pesano, to bende geno nitiere pesa mar Inua Jamii, to e kinde ma pok giyudo pesano, e konyruok margi biro ya kune, e ka gitielo ni gin kod dwaro kaka dhano, e kendo gin kod familia. An aonge kode, ma bende yande adhi ka joka social service marwa, e division marwa mar Kadibo, to ne ginyisa ni ibiro kaw jomoko kendo ma kamoro ni inyalo dhi para. Nyaka sani pod ok aneno wach pesa mar jodongo ma an ayudo. Asetemo manyo pes jodongo to jogo kona ni weche podi ni giloso, nyaka sani pok giloso gikago duto. E counties ma Migori, Homa Bay, Kisumu kod Siaya, e chal mar jodongo ma chunygi ogede pesa mar Inua Jamii e koro miyo gibedo kod kihondgo kod chuny magoyo kibikibi ka gisundo piny owacho mondo okasre kod chwalo omenda no, to kopo ni nitiere lokruok to mondo piny owacho oket yore ma gibiro konyo godo oganda. To pesa no kaka nogikno pok wayude nyaka sani. Koro wan gi chandruok malich waduto bende. Achiel kuoma an be apidho nyikwayo mang'eny to kaka anyal onge. To sani aonge ndalo, aonge kata kaka puro bando otur, ogucha bende rama. Koro kaka atim nyithindo to megegi notho gi wegegi. Jatend migawo mar omenda pacho ka Njuguna Ndung'u e pod omako chung' ni omenda no e biro mana chopo ne jodongo bang' ka sirikal osechano lai makare mar chwalo pesago. Ka inyalo gole oko to anyalo ng'iyo, anyalo neno ni ginyalo bedo gi midhiero mang'eny ahinya kendo achiedh nadi nyalo makogi ma samoro ginyalo neno ni gin koro owegi sirikal ok ong'eyogi. Walter Nyambaga, Ramogi TV.